Misawa kendo jahera kendo janeno mar Ramogi TV machiegni ya weche manyien mag Migago mabiro ni weche e sechegi eki mag saa 7 achiel kachiel kowuok Ramogi TV. Waikoni mathoth mokalo to mokwongo thuond weche. Chenro mar kopo mogik mar George Magoha ochakore kawuono kichope kuonde mopogore opogore boma ma Nairobi ne alam motelo ne ik mare chieng' Ngeso. Tumeona majabu kwa maana tumepata chakula ambao serikali imetoa. Tunashukuru sana president yetu. Jodak Mayala e sub-county magem dhi nyime gi yudo chiem kony ma piny owacho chwalo negi. Director machon mar kambi keyo teko stima Kenya Power oyudo fuong'ruok tok doho mayalo weche mag mibadhi wito oko bura mane tudogi gi kuo mar omenda maromo $159. Machiegni nyinga Milton Ochieng. Odiochieng' achiel tok moko kuom jood bura mag ODM romo gi jatend piny Kenya William Ruto e kar jot mare boma ma Nairobi, kawuono jood bura mamoko mawuok e duond buch Jubilee bende noromo kode. Jood bura go eko mawuok e riwruok mar Azimio osingo matiyo kanyakla kod piny owacho e chwalo dongruok. Moko kuom gi gin Margaret Kamar Mogwel, Jerusa Mongina, jaod bura ma kaunti ma Nyamira, Kanini Kega mar Iala, John Waluke Masirisia e kin mamoko. Romo ma jood bura mawuok e riwruok mar Azimio romo godo gi jatend piny Kenya medo kelo paro mopogore opogore ka duond buch ODM nyoro nyothegore kod joma nyodhi e romono. Riwruok jochiw thieth NAN obwogo madhi e ng'anyo e ndalo 30 kaponi piny owacho ma kaunti ma Kisumo ok ochulo gi osachgi mosebudho chakre 2021. Kamano bende gidwaro mondo mi jokanyogi malo 900 oidh ngasni mar gisebudho kuma gintiere kuom higni 21. Bende gidwaro mondo mi ochiwnegi gik tich. Bende gikwedo barua mane piny owacho ndiko e okenge mag ndikogi e yo mongirore. Within 30 days. That is very clear. Waduoko ne Kisumu County erokamano kuom choro ji 290 mano nego be ni choro higa mar 2019 e kiwango machielo, to kata kamano ne ntiere ng'ikni matin mane gitemo mane gichorogi, to mano okoromo nikech ntiere jok moko mano nego be ni osechor e higa mano kaloni, higa mar 2022. Jogi duto gilawo karibu ji 900 monego be ni choro e kiwango machielo. Koro wadanyiso Kisumu County ni gitime mapiyo piyo karach ahinya, to dwe mar 6-7 gichor jogi bende mondo chopi e kiwango machielo monego be ni gintiere. Gavana ma Kakamega Fernandez Baraza oseokang' mar medo omenda mar pi nyaka $5 lita. Baraza ma bende ochune kamati mar omenda owacho ni chudono ni malo mokalo kendo biro rocho helini pachoka. Anthony Ambingo ma jakom mar riwruog kembe sani koro wacho ni midhiero mathoth ma kembego kale biro medore kaponi wach mar medo nengo mar pi noero odhi nyime. Magi biro ndalo 2 kende nyaka chik ne opingi e ka chung'od bura ma Lugari. What we were encouraging the government, because the policy statement is very clear, they have pronounced it, that the national government will undertake a study on all multiple levies and taxes with a view of harmonizing it to give it a human right-based approach. So the human right is to ensure that as much as the quality of the water that is needed, it is safe, it is potable, it's clean, but it should also be affordable. There is no way we can spur economic growth when water is expensive. So the tariff that is proposed
Mana kamano johala mopogore opogore ma wuok e gwenge ma Nakuru sani koro nyiso mor kaachiel kuom johala go eko yudo mich maduong' mar $20,000,000 e tugo mar shabiki. Adwa ni mondo wadhi ane achiel kachiel nyaka Nakuru mondo wang'i ane ni to chal nade. Lakini moja kwa moja nizungumze na yule msimamizi wa masuala ya marketing katika shabiki.com kwa jina Anthony. Anthony, pengine uweze kutueleza hii leo umewasili hapa, sherehe furaha, tumeona vifijo kutoka kwa familia. Uweze kutueleza nia ya leo ni gani haswa? Asante sana kwa hilo swali. Nia ya leo kisa na maana ya kuwa hapa ni kumtuza Bwana Peter ambaye aliweza kushiriki shabiki jackpot mbao wiki iliyopita na akaweza kuibuka kama mshindi wetu. Aliweza kushinda milioni 20, 210,000, shilingi 282. Peter ana miaka 65, miaka ambayo huwezi kidogo fikiria mtu anaweza bashiri, but inaonyesha kwamba mchezo ni wa kila mtu. Manake tumekuwa na washindi wengine wachanga ambao wameweza kushinda pia kama Peter. Na Peter kusema kweli alituambia kwa kikweli yako anajua kucheza mpira, aliweza kutuma jackpot na ile njia ya automatic na akaweza kuwa mshindi wetu. Pia wewe hapo nyumbani unaweza tuma neno SJM kwa 29063 uweze kuwa mshindi kama Peter. Pengine uweze kutueleza shabiki.com si mara ya kwanza kuwa na washindi kama hawa. Ni wangapi pengine na ni mambo gani ambayo haswa wanaweza kutumia fedha hizo, kwa sababu fedha hizo milioni 20 si kidogo tu. Pengine uweze kutueleza kwa wale ambao wameshinda hapo awali, nini haswa mmekuwa mkizingatia? Mwezi uliopita tuliweza kuwa Kuresoi kufuatilia mshindi wetu wa mwaka uliopita. Tukaona miradi ambayo aliweza kufanya kwenye kijiji chao, amewasaidia wananchi pale, ameweza kujiinua kimaisha pia. Pia Peter tutamfuatilia baada ya muda kidogo, tuweze kujua hizi fedha amezifanyia nini. Lakini pia tunaweza kupeana ushauri, ile financial advice, kumweleza mtu jinsi ya kuzitumia hizo hela. Pengine uweze kutueleza mengi kuhusiana na hii Autobet, ambapo hii leo tumeona mshindi wa kwanza mwaka huo 2023. Autobet ni jinsi gani ambavyo Wakenya wale wako nyumbani wanaweza kujihusisha kwa kuwa ni njia rahisi ya kuweza kushinda? Wacha nifafanue Autobet ni nini. Autobet inamaanisha hata kama hujui mpira, hujui pia kuzichambua zile timu, unaweza tuma SMS ama uweke autopick ndio uweze kuplace your bet ambayo itakuwa system generated. Kwa kama una simu ile ya kabambe ambayo tunasema ya kabambe, unaweza tuma neno SJM kwa 29063 na hiyo itakuwa bet yako ya jackpot. Alafu kama uko online pia si lazima uzichambue, kuna option ya autopick pale ambayo unatumia kuweka na inakuwa an autobet. Yeah. Wito wako kwa Wakenya wote sahi ambao wanaweza kutazama swala hili, pengine wito wako kwao ni gani? Ni ushuhuda kwamba inaweza hapenia kila mtu hapa siku ya leo. Kwa hivyo pia hapo nyumbani usisleki. Hii weekend ambayo inakuja jackpot imekuwa reset to 20 million na tunaweza kuwa kwenye eneo lako tukikuzawadi hela zako. Shukrani. Kwa sasa nizungumze na mshindi wa mashindano haya kwa jina Peter Kangacha. Hii leo umeweza kushinda milioni 20. Utueleze hisia ni zipi kufikia sasa tangu pale ambapo uliarifiwa kuwa wewe ndiye mshindi, na ni jinsi gani ambavyo uliweza kujihusisha na mashindano haya? Mimi naitwa Peter Nganga Kangacha, mkaaji hapo Nakuru, na vile nimeona nimefurahia sana kupata hizi pesa, sababu nilipata uzeeni wangu. Sasa ile naenda retire, sina nguvu mingi ya kufanya kazi, lakini sasa ninaweza kukaa vizuri miaka ijayo. Tueleze tu ni lini ambapo ulituma ujumbe huo wa SGM #auto kwa nambari hiyo hiyo ya shabiki.com? Nilituma kwa namba 29063 Jumamosi, nikatuma mara 2 100 na nikasahau kwa through simu ya Inoro na nikasahau. Although sijui mpira, nilituma tu Autobet, nikafikiria wacha nijaribu, lakini nilikuwa nimeomba Mungu, nikamwambia Mungu mimi 1,100 napataga. Sasa nataka pesa mingi. Na ndio hii nimeipata, Mungu amenijalia. Nilikuwa nataka pesa mingi sasa ya kukula uzeeni wangu. Na niachie watoto wangu
na ingine tufanye kama vile wenye kupata pesa kama hii hufanya, wampea kanisa, na ingine wanaachia wajukuu wao na watoto wao. Maisha ya nyuma inakuwa mzuri kwao pia. Ni mara ngapi ambapo umeshiriki kutumia hii autobet kwa shabiki.com? Ni mara 2 tu. Nilitumia on Saturday peke yake. Mara 2 tu. Okay. Na pengine uweze kutueleza shilingi milioni 20 si kidogo tu. Ni vipi ambavyo utatumia fedha hizi? Tumesikia ukiweza kutaja kuhusu mapato ya uzeeni kwa sasa. Pengine uweze kutueleza mengi zaidi kuhusiana na jinsi ambavyo unapanga kutumia fedha hizi. Hizi fedha nitaendelea, mnaona shamba yangu ninaye hapa kubwa, bado nibakisha kujenga. Nitajenga nyumba hapa niwe kipata kitu kidogo kidogo mwisho wa mwezi. Hata nikipumzika hapa, mambo yangu inakuwa mzuri, naweza kutokea nikule kanyama sawa sawa. Ninue kagari kengine kamzuri kidogo, niendelee niwe nikienjoy pia na bibi yangu. Yeah. Pengine uweze kutueleza pia kwa sasa umeweza kutueleza kuhusiana na jinsi ambavyo utatumia fedha hizo. Wito wako kwa wale ambao wote wanatizama sasa runinga ya Citizen pamoja na Ramogi na Inoro, wito wako kwa sasa ni gani? Wito wangu ni kila mtu kujaribu. Hakuna siku tuwa Kikuyu tunasemaga unatafuta pale iko na pale hakuna. Utafute kote, sababu hakuna, Mungu amesema upande asubuhi na upande jioni. Sasa wito wangu ni mtu ajaribu kupanda asubuhi, apande jioni. Haujui nini itamea vizuri na nini utatoa kwa shamba. Jaribu, ni vizuri kujaribu. Asante. Shukran. Pia nizungumze na mkeo aweze kutueleza mengi zaidi kuhusiana na haya. Hapo awali tuliona ulikuwa mwenye furaha si tele kuhusiana na swala hili. Uweze kutueleza hii ina maana gani kwako kufikia sasa kuwa mmeweza kupata shilingi milioni 20? Asante sana. Mimi ndio mke wa Msapita Ng'ang'a, Mrs. Mary Joki Ng'ang'a. Mimi am so humbled sababu hatukutarajia ati hii Januari na sasa kwa Februari mwezi wa mwaka tuweza kubarikiwa hivi. Nikunyenyekea kwingi mbele ya Mungu. Nikunyenyekea kwingi mbele ya Mungu sababu si kawaida Mungu kukujia mwezi wa mwaka. So hakuna chenye tunasimamisha mbele ya Mungu ama watu wabia tumefanya. Ni mkono wake tumeona ukiwa juu yetu. Sisi tunaomba hii pesa. Mzee wangu ni mtu wa family man. Hata mimi na yanga. Hata nisiwezi ongea mambo yake. Is a family man. Tangu kitabu. Hadawahi tuachilia. Hata he has a very big heart. Hata kwa kupeana. So hata ni mtu wa taifa. Hata kama hadi kanisa ana make sure ananipea time every Sunday. So tumeona kumbe Mungu ana reward kulingana na vyenye wewe unajitolea kwake. So tunashukuru Mungu, tunaona kweli Mungu ana reward na si ati sababu tunafanya vizuri according to his mercies. So tuna appreciate Mungu vyenye amefanya. Ya so humbled, tunajua Mungu hizi tu ni hata baraka ya kukua hai. Hiyo ndio mwanzo. Hiyo ndio the first miracle. Ati Mungu ametuweka hai na tuna uzima wa mwili. Pesa inakuja baadaye, lakini hiyo kuwa uhai. Sasa ndio tumeona hii pesa. We just humble before God. Tunajua this is his own doing. We don't take it for granted. We humble ourselves. Hatutaki kusema ati sasa sisi tumefika. We still want other blessings from God. Na tujalie because hizi ya mwisho. Mungu ana mwisho. Hii ni mwanzo tu ya Mungu. Hii ni mwanzo tu ya Mungu. Atatuwezesha sisi na watoto wetu. Tunajua Mungu anatujali mema. Tuna watoto wawili, Evans ni Waboi na familia yake ndio hii. Tunajua Mungu atafanya makuu. Mungu ni mwema. Asante. Kama unavyoona picha kwa sasa kwa runinga yako ni Peter Kang'acha akipewa hundi hiyo kutoka kwa kikosi kizima kutoka shabiki.com. Yeye ndiye mshindi wa kwanza mwaka huu wa 2023. Na kama unavyoona kwa sasa fedha hizo zimewasili kwake. Kwa hivyo kufikia sasa kazi kwake, ataweza kutueleza jinsi ambavyo tutakuja baadaye na atatueleza jinsi ambavyo ametumia fedha hizi ili kuhakikisha kuwa pia jamii imeweza kunufaika kufuatia swala hili zima. Kwa hivyo kutoka kwangu sina budi ila kile ambacho ningeweza kusema ni kuwa yeyote yule yako nyumbani anatizama runinga zote ya Citizen, ya Inoro na Ramogi, unaweza kushinda fedha hizi kutumia ukituma ujumbe SGM #auto kwa nambari 29063 Kufikia hapo sina la budi. Kwa hivyo kufikia sasa sherehe, mbwembwe na furaha inaendelea hapa katika eneo hili la Kiratina, Nakuru Mashariki.
Erokamano mano ne ripota marwa Manakuru Marian Nyambura konyisowa mor ma okwako gwenge Manakuru kaluwore gi loch mar $20 million e shabiki. Ing'e ni jal molo pesano okia mpira. To gimotimo nitie gimiluongo ni auto ngeche ni kompyuta yieroni. Gimotimo to Nyasaye ogwedhe, omiyo in bi nyalo timo kamano to mane shabiki.com. Ka wadhi nyime, wuoth mar goriti ne mane jatend migawo mar somo ngire George Magoha dhi nyime ka ichope kuonde mopogore opogore boma ma Nairobi mar miyo jopinygo ne oriti kapok otere pacho. Ringre nyaka sani osekalo skund St. George's Primary School, Kasneb, mbalariany ma Nairobi e kind kuonde mamoko. Wayudo mathoth kwa kuom jafwambo marwa Walter Nyambaga. Walter, kapo ni nyalo winjowa kama intiere, inyalo nyisowa ni to wuoth mar wuotho gi ringre Magoha osechopo kama nade, to wageno ni chenro mage mabiro bang'e. Walter, thuolo in mari. Erokamano Milton wantiere kar tiegruok mar mbalariany maduong' mokalo e piny Kenya kaendi, University of Nairobi. Kanyo no manyaka chopseti gi ringre mane en jatend migawo mar somo ngire George Magoha bende koro ng'ielo kochomo rangach kendo koro chiegni wuok kaendi. Bende king'eyo ni kendo maket kod mane ochakore okinyi ma kawuono kama ne ogole kar thieth mano ma Kenyatta National Hospital KNH, kendo chopo e kar thieth e kanyono mabende idendo ni KMBC, kanyono mabende en kar lakteche mago mabende dho liech dendo gi ni nurses man kod lony mararieya pacho kaendi. E toke ne wayudo thuolo mana mar sudo e kar mbete mar piny Nigeria, kama bende ne opong' kod nyisruok mopogore opogore ma bende jopiny Nigeria ogagi ne yudore kaendi ka bende ne gidunyo miel adua tenga ka gipako orgi mangita gi del. Wuoyi ma iwacho ni mbute mamrona ngire George Magoha nyaka chop seche giendi koro ne oyudo thuolo mana mar donjo e log tich kata kanyono endo mar kuku mag tayo penj ma pacho kaendi, the Kenyan National Examination Council office mabende yudre bure ma Nairobi kae, kama ne oriwre kod jodito mopogore opogore ka jatend migawo mar somo mano Ezekiel Machogu bende ne oriwre kod anyuola kaachiel kod familia mar ko rwath mabende iwacho ni ong'ielo orengo gi e seche giendi kata ng'owu maduong' mar tipo ma olwar. Ngire George Magoha nowuok e apisi mar NEC kendo bende ochopo e kanyono mar skund mbalariany ma Nairobi University, kendo kama nyaka chop seche giendi jopuonjre oyudo thuolo mar bawangi eka bende chenro maket kod mani koro nolwar e lwet gire mag university kata mbalariany na UN motelnegi koda Profesa Oluoch Ologa mabende nyaka chop seche gi potayo chenro ni endi. Koro to ni koro wachal ka gima wawuok kendo biro chuno achiel ni mondo abed achiel kuom jok mayongo mondo an bed ala oganda mamoko, nikech chenro ni koro owuok ochomo pacho dalane kama bende ibidhi kowie ngire George Magoha mondo obed achiel kuom moko kuom anyuolane kaachiel kod familia no ochiw obed kode kuyo kapok motelo ne kowe e gwenge mag Siaya endi. Nyaka chop seche giendi entiere gari nogo mabende oluor kod moko kuom ngire kata profesa madongo dongo. Inyalo paro ni moko kuom jodito mag migawo mar somo pacho kaendi moting'o Belio Kisang' gi ngire mamoko bende nitiere kaendi mabende kowe nyithind university kata mago mag mbalariany monimie Leo Dhiang'. Lwasi ma ka en mana mar kuyo, bende kik wiyi wil ni chenro maket kod mani itayo kod moko kuom jotend arita kwe madito mokelo kanyakla Sergeant Benjamin Mwindi bende oseyudo kata chenro ni endi ka piny ogeche oko e apaya ka gikonyore kod Corporal James Duo. Chenro maket kod mani igeno ni koro nyalo giko mana ka osechopo e pacho mare Lavington. Milton, igeno ni chenro ni endi mosebed ka koro chal ka gima wuoth mar Nairobi ka nyalo giko biro chako gweng' Weche kendo idhi ta chenro mar alam makende makmana ni nyaka chop seche gini familia osewacho ni weche mawuok kuom ji kata mago matwak abidha ma do liech dendo ni piches ok nyal bedo odiochieng' ma kawuono makmana ni nyaka odiochieng' ma kiny. Odiochieng' ma kawuono ni endi gimomi pek en luoruok kod ringre mane en jatend migawo mar somo ka thiedho kuondego momi pek mane nyaka bed ni okele lokruok mopogore opogore machalo kaka sekta mag somo mbalariany ma university mar Nairobi e kuonde mag timo miluongo ni sero makende ma oganda yude lony mararieya machalo kaka mago mar
KNPDC complex mabende no ochiwe kony kata sir mararia kanyakla kod kar thieth nogo mar University of Nairobi mayudore e hospital maduong' ma Kenyatta National Hospital e boma Nairobi. Wageno ni nyaka chop seche gikopogore kod nyithindo mosebedo ka oriede bath barabara, mago magoyo pith, mago mabende kwayo kaachiel kod skunde opogore mosebedo kowuok oko. Bed king'eyo ni skunde machalo ka St. Xavier's kene nyithindo kata jopuonjre nowuok oko koriede barabara mana mar kowo jatelo niendi. Koro gi sechegi to pod wantiere kar koro wasegike rangach mar mbalariany ma university kendo wapinyore oko mar makapaya mochomo Lavington pare mare ma boma Nairobi kaendi. Milton ponono ni kod penjo abiro lieko ni kit kaka chenro market kama bio nyime makane kikwil ni chenro niendi to chal ka gima koro nyaka seche wuok e lwet mbalariany ma University of Nairobi kendo koro chako mondo odog ne anyuola makwan nyaka seche gendi sekwano moko kuom professor kata ngire matayo chenro niendi motelne koda professor Oluga ginyalo chopo professors madhi 21 gi wiye kaloro ni kit kaka kendo market kod manyo Katina Kenya studio Milton. Erokamano ahinya Walter Nyambaga kuom report ma jaber makamano. Wabro medo yudo mathoth ewi wuoth mogik mar koka yweyo mare mogik mane jatend Migago masomo Ngire George Magoha. Gie kinde ni adwaro mondo wakaw yweyo mokwongo e chenro ni mar Migago. Kik idhi mabor, waduogo bang' thuolo machuok. Penj laktar ok en ka chenro moro amora. Wach mar P2 emergency pin e monyo gino kapere mene giketho system. Wakelo ni achiel kachiel lakteche man gi lony mar arieya e weche ngima dhano. Koro ka goyo picha to dhi nyisa kind lekene. To gipuonji achiel kachiel e weche ngima. Kelo malit na masongo vadhia very good. Riuri gi Ruth Otieno wuok tich nyaka tich abich chakre sa 12 odhiambo. Onono tiend weche kowuok kuom laktar. Osomo oteni namba mar SMS en 23600 en penj laktar kendo kawo simbi. Wadhi kawa simbe jowinjowa jonenowa mana e Ramogi TV. Nyakwa Ramogi. Wachaka nigi weche matimore sa. Gige dongruok en gigo eko ma en hakini, ok en gime miyi gi mich. Buch jopiny. Adier gima dhi mbele sani, Trevor dhano kech nego. Alo, bera hinya udhi nade? Wadhi maber Musa, pinjani penjo mibni godo no mar senator. Tich adek ka tich adek, tudri gi jalendo Trevor Ombija jandingo panga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Sadek Otieno, mana e Ramogi TV. Kik bai. Raundi ya tindi kotika rabotaka imenyasai maiga. Hosori enyira nainde embouke gima. Wa? Biore. Ngasai mbia na chorete. Hagi nombogo boli mbai wana ina boli ga. Hozima da gadi yati. Karo masachi hoteli yeye. Na raroti. Ombogo tabwatire baka. Ngitalde muntaguchi. Otaite somoni yaku. Asenge njisata kitibosoku. Kulende kende tige ko mutanga kulenda enibo amune mate yaye. Ayo muntaku ire kiaraiga. Engo kunere. Tengera ege ticha. Egosori enyeke gima. Yarule liko aseviu sasa bono. It was not easy kulala kwa baridi, kula vichakani. So nikaona okay, sasa sina any option. The best thing I can do is to offer part of my body. Which part? A kidney. Were you aware of the implications of selling your organ? It was my last option. Nilikuwa nataka kusaidia ndugu yangu. Maisha ni safari. Na sehemu ambayo umetokea, it should not deter you from progressing or achieving your goals. Yeah, people need to struggle. To watch this story and more, download the Citizen Digital app.
scroll left on the menu bar to the exclusive videos portal. Once here, scroll the videos and find this and many more exciting stories lined up for you. Click on the video to play and enjoy. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Machiegni kendo jaera mar Ramogi TV. Jaod bura ma Kisumu West Rosa Buyu oseomoko kuom jood bura manodhi romo kod jatend piny Kenya William Ruto odiochieng' manyoro. Buyu wacho ni joma notimo kamano chayo gai mar ODM Raila Odinga komedo ni giwuondore ni gimanyo sir mar dongruok. Buyu ne wuoyo e kinde mane oyango mtoka makende mating'o ringre ji ma wacho ni dhi konyo jodak e sub-counties makono. Majoluo kata wajumbe majoluo timono en andhoga nikech sama gitime ni sama koro party manoterogi mane gichungo moterogi e od bura party no nosewacho ni wanone uru wachni waparo nombuchwa nokwal to mae yo manokwalego to ka nokwale walosane weche mondo kendo kik mbele kucha bichak kwal ombulu. To ka gineno kamano stand mar party to gisuore e tok party mok giwacho ne ng'ato gisuore e tok party ni gidhi state house ni ginyama koro gidhi wacho development mano te development mane gidhi wacho ne giwinjre gi ng'a gi jopiny mage to nikech wan wajumbe mang'eny be ne wabet mwapuodho gi ni gine magidhi giwach development go omiyo gima gitimono en gir andhoga to gitime mana kaka ng'ato ka ng'ato ne dwa ni mondo tim mapiki giwach ni ne gidhi wuoyo ne ng'awa giri ka oganda wuoyo koriwore mane ka duondo oganda bedo motegno to ka gine magichako wuok ni koro gidwa nyiso no oganda okoriwore wabarore mano donge koro gine magikelo wasigwe iwa to onge gima waboyudo kokwari. Migago mar omenda ochwalo bajet ma kojolo ne od bura ka gigeto chopo chenro mag dongruok michano chopi kod piny owacho mar Kenya Kwanza. E bajetno ma kojolo, jatend migago mar omenda Njuguna Ndung'u oyango ni ging'ado bilion 106 kowuok e migepe moko ka chenro mar Hustler Fund omi bilion 12. George Bati keto e ler. E bajet mokwongo ma kojolo ma ochwal ne od bura, jatend migago mar omenda Njuguna Ndung'u onduso omenda maromo siling bilion 106 kowuok e chenro mag dongruok, kendo bilion 92.2 mag omendago ochwal ne gigo ma piny owacho winjo tim maonge leo koting'o chudo mag osara. E bajedno ma kojolo, pok mar omenda ne bad migago mar riwruoge saga omedi kowuok siling bilion 2.3 manoketnegi motelo nyaka bilion 22 ka bilion 12 ketenge ne chenro mar siro aguch hola mar Hustler Fund mayando chako kod jatend piny William Ruto. Ngire Njuguna Ndung'u oluwo ni gikawo okang' ma kamano kaluwore kod dwaro matuch apoya koting'o oro manyaka sani osekelo midhiero mathoth ne oganda jo Kenya. Mondo piny owacho rakre kod dwarogo matuch apoya, bad migago mochung' ne dongruok gwenge mongoro oyudo medruok mar bilion 6.3 kowuok bilion 10.4 nyaka bilion 16.7. Sama bede migepe moko oyudo medruok mar pok mar omenda e bajedno ma kojolo, migepe moko bende ong'ado muom manoseketnegi motelo. Migago mar arita kwe kod tije jopiny ong'ad bajergi gi siling bilion 31 kowuok bilion 143.5 mane oketnegi motelo, kendo koro gidhi yudo mana bilion 112.1. Migago mar pi kod ler bende ondos wi bajet margi kowuok bilion 83.9 nyaka bilion 59.7. Bilion 13.3 mong'ad kowuok e migepe pod ni piny ne bilion 300 mane jatend piny William Ruto okoni dhi ng'ad oko e bajet masani mondo bi chwal e chenro mamoko mag dongruok. E bajet ma kojolo, migago mar omenda omiyo kar jot mar jatend piny siling milion 200 mondo konygi e tayo tijegi kod timo kongo ne par loch mar jatend piny, ka PC mar jalup jatend piny to mi siling milion 45. Njuguna Ndung'u okone okang' ma kamano gikawo kaluwore kod chik mokwongo ma higa 2023 mane jatend piny William Ruto golo. Oluwo ni migago mar omenda pod dhi nyime kod chenro mar keto kare chike mabiro kelo yot e choko mag osuru magigeto godo medruok e choko mag osuru e pacho ka. George Bati, Ramogi TV. Doho mawinjo buch mibadhi e pacho ka owito oko bura manomako manen director mar kambi keyo stima mar Kenya Power migosi Ken Tarus ka giwacho ni gionge gi neno moromo madhi nyime gi burano. Tarus nitudo gi kuo mar omenda maromo siling milion 159. Jang'ad buche e dohono Elizabeth Juma wacho ni ok ginyal dhi nyime gi burano kata chuno apisi ma jomin buche mondo mi odhi nyime kode. Kata kamano, joma moko 8 manitudo gi kethno to buchgi pod bro dhi nyime.
Serikal ochiwo chiem kony ne jodak Mayala kaachiel gi Nyamninia manie kaunti ma Siaya kaluwore gi chenro mar iko mar mosenindo ngire George Magoha mabiro timore chieng' Ngeso tarik 11 jumani. Kane giloso e gwenge ma Moho bang' yudo pokgi mag chiemo, jodak ma kono nogo erokamano ne serikal kuom konyogi gi chiemo kaluwore ni gisebedo gi kech ka bende kech oidho kabech ngima bende oidho mokalo. Singo mar pogo chiemogo nogol kod jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua manolimo minod manosenindo George Magoha kowacho ni piny owacho biro chung' ne chenro mar chiemo e kinde mar kopo mare. Ne oluongwa kowuok kuom assistant chief marwa Madam Beatrice, ne wabiro kawo chiemo mowuok kuom sirikal. Chiemo no nipoge gwenge ariyo, nipoge Nyamninia sub-location kod Marenyo sub-location. Chiemo ma sirikal okelo en michele ma pishori gi michele ma sindano kod mogo mar kuon, salad kod oganda. Ji nobiro ochak poge saa 2 to pod ipoge nyaka sani. Gikawuono aneno mor makende kaluwore kaka sirikal oparo wazewa e gweng'wa ka. Aneno ka giting'o mogo, mchele gi mo kaachiel gi oganda. Aneno ka gidhi yie. Isipokuwa ni wan gi lit matin nikech walalo jatendwa maduong' ahinya moluor. Koro atimo mos kendo ni jo yala kaluwore gi chandruok ma gintiere go. Ago erokamano ne sirikal kendo akawo thuolo kago ne president marwa kuom ji chiwruok mondo mi jopiny oyud chiemo nikech endalo mar kech. E odiechieng' mar adek chenro mar somo e skund secondary ma Komosoko mayudore Kuria norochore tok jonyuol ne monjo skundno kendo riembo japuonj maduong' ka giwacho ni osebedo kotiyo marach gi pesa mag sikul e kind keth mamoko. Jonyuolgo manodino rangach nodonjo e skundno ero nolero ni gin gi ich wang' kaluwore gi duoko marach mar sikundno kendo ok gimor gi jatend sikundno, jobod kaachiel gi jopuonj mamoko. Gidwaro ni mondo olor sikundno ka giwacho ni migawo mar somo e kaunti ma Migori odagi winjo ywakgi. Gikwayo jatend migawo mar somo ma Nyanza mondo okonygi e loso weche gi mondo mi sikundno dhi nyime. Ruo imeenda mpaka county director of education Migori, hiyo yote imefika huko, hakuna hatua ambayo imechukuliwa. Mpaka sasa imeenda mpaka regional director of education, ndio iko hapa wakaichukua, na hakuna jambo lolote ambalo limetendeka. Ndio sasa imeonekana kwamba leo tufanye lile ambalo tutaweza, kwa sababu tumeona kwamba hao wakubwa hawachukui hatua yoyote. Kienda kuomba na vitabu vya kuandika wanawafukuza na hata hawapei. Watoto wetu wanateseka kwa sababu hawana vitabu vya kuandika. Wakiomba wanafukuzwa. Waleta watoto wetu hapa Komosoko, tunawaleta wasome. Lakini watoto wetu wanafukuzwa kila mara. Baada ya kuita wasasi wakuja wasuruhishe ni kufukuza watoto wetu. Sasa watoto wetu hawasomi, kila mara wanaanguka. Na hiyo sisi wasasi tumekataa kabisa, tutaki huyu mwalimu mkuu. MCA moyier ma South Game Ward Brian Onyango Biero ochamo muma mado japisi e nyasi manotelie gi spika ma kaunti ma Siaya George Okode. Maeri timore tok MCS ma Siaya dok e od bura mar pedho twak magi e tielo mar 2 nyaka ne gidhi e yweyo dwe mar 12 higa mokalo. Jod bura go chopo e od buch kaunti ma Siaya nyoro kama spika George Okode nolando ayanga thuond weche ma pod od bura no ero kokalo e seche ma bende gichako bet margi e tielo mar 2. Moko kuom gigo ma od bura no biro kete maino margi oriwo gundho chik matayo aguch omenda mar basari ma kaunti ma Siaya mibiro sir kod kamati mochune weche mag somo, gundho chik mar 219 mar keto chenro mag dongruok maromre e gwenge duto ma Siaya mibiro siro kod komiti mar bajet e kind mamoko.
Gavana ma Siaya James Orengo oyango ni piny owacho ma kaunti ma Siaya biro tiyo kaachiel gi lakteche mag piny Turkey e yor bero thieth e kaunti no. Orengo mane wuoyo e seche mane owuotho gi laktar mar piny Uturuki Abdul Hamid Yildirim e osiptal maduong' ma Siaya owacho ni tiyo kanyakla gi laktar no biro chiero kendo kelo gige thieth mathoth e kuonde thieth ma Bondo, Gem to gi Ugenya. Orengo mane oten kod jalupne William Oduol nomedo ni giketo tenge omenda maromo siling milion 50 mar bero osiptal ma Siaya. First, the second one should be here next week, and the third one within 3 weeks. These are ambulances. You know the things that we've been seeing here. They are not ambulances. They're just motorized wheelbarrows. But these ones are ambulances because they are moving ICUs with everything that a patient will need. That's very quickly to work here, to transfer technology, to transfer knowledge, and I think the Siaya people deserve a better health care, and I hope Siaya will be the model for the Kenya, for the region. Maloyo migepe 200 ma ok mag piny owacho obiro kanyakla ma loso riwruok achiel midendo ni Kisumu County Development Trust. Riwruok manoyangi kawuono e bura manokelo kanyakla kaunti ma Kisumu kod migawo mar USAID. Ging'iyo mar jiwo okenge mar migepe e chwalo dongruok mopogore opogore e kaunti ma Kisumu. Kanotwak gi jofwamb weche bang' yango migawo no ayanga, jakom mar Kisumu County Development Trust Peter Oduk ne owacho ni riwruogno ero osetimo nonro mag weche mathoth e migepe mayudore e kaunti ma Kisumu timo kendo gibiro neno ni giyudo sir makare e yo mathuolo mabiro geng'o lal mag omenda moket thenge ne siro sectors mopogore opogore mag dongruok. And in our membership we have organizations that are specifically doing particular issues. They could be in water, they could be in agriculture, livelihood, so we have mapped our members in all these sectors so that whenever there is a resource, there is any capacity building, then we know who does what. Those who are in agribusiness, those who are in livelihood, those who are in different kinds of sectors. And of course, we also get the data from the county government. Now, you know, counties cannot borrow. At least the national government can borrow. So either we get a grant or we work with what we have as shared, from the national government, meaning that the balance of what we cannot do must be done by someone. And I must appreciate, the NGOs, by the way, in the county of Kisumu, in the area of agriculture, in the area of water, in the area of good governance. I mean, they have done a tremendous job to help the government achieve her agenda. Migawo mar thieth kotenore kod NEMA ochaka pedha ne magawa ma ok ti kaluwore gi chik mar thieth kod rito alwora. Ripota marwa ma Migori George Juma miyowa ler ma bende wacho ni apedhano geto mar neno ni chike mag rito alwora olu e yo mowinjore. Lil mar alwora ma ikelo kod pitaka kata pi mochido mamol kawuok e moko magawa e chuny boma ni ma Migori en ywak bende osebed ka igolo kod ogan mathoth e kaunti ni ma Migori kuom kinde buora. Moko kuom pitaka gi mawuok e magawa osebedo kamol nyaka orano ma Migori bende thoth oganda ma odak e bomani kaachiel kod alwora mare osebedo katiyo godo. Kaluwore kod ywak ni ma osebedo ka igolo kod oganda, migawo mar thieth ka otende kod duolno marito alwora NEMA kaachiel kod migawo mar pi e kaunti ma Migori koro chako timo pedha ne magawago mok lu chike mag rito ler. We welcome the investors in Migori County and we support them and we will create the necessary environment for their business to thrive. However, we are saying that their buildings, the institutions, the kind of businesses that they do have to be compliant in terms of the environmental factors, in terms of public health factors. It will only be fair to say that those that will not be touched, we will not spare those who are on the way. But all of it is being done to ensure that we do not have any impunity, both from our clientele and the department. Director Migago mar thieth ma ochune ngima oganda Joshua Ongwara
ne owacho ne giseloro magawa achiel kendo pod gidhi nyime kod timo pedha ni moko magawago moklo chike. One hotel which was discharging waste material almost next to the water lines and also discharging some of that waste material to River Migori. We could not allow this to happen. We have declared the building closed until all the issues that were raised are sorted out. Mae ne osir kod Samson Ochwere, matokruogno mar NEMA e kaunti ni ma Migori, kaachiel kod Joseph Karanja, mawuok e migaono mar pi, mane owacho ni magawa mathoth e bomani ma Migori ogero dag choko taka machiegni kod lai mar pi, gino bende nyaka sani keto ngima oganda kamarach. The law says that they should live 20 meters from the middle of the road, but some who goes up to the leeway, to those road reserves, they have already violated the NEMA law, which already has been properly stated by the NEMA. In the process of ensuring compliance with the National Building Regulations of 2015, which include discharge of wastes, we are supposed to make sure we do not discharge into existing stormwater drains. Mao kikinde mokwongo, mamigao mathie, timo apedha, ne magago moklo chik, kabendo oganda e kaunti ma Migori, koro seo piny owacho, kuom puodho gedo, mag mokum utego mag ohala, moko keto kuondego, mag choko taka, ma owinjore. George Juma, Ramogi TV, Migori. Wadhi e kaunti ma Bungoma kama oyudo ni jopur oduma maloyo 100 mawuok e kaunti no ochako yudo puonj ewi kaka ginyalo tiyo gi mbolea makare mabiro nyayo weche mag pur e neno ni keyo mar chiemo margi obedo makare. Jatend migawo mar riwruok mar GPC Joel Kariuki owacho ni puonj ne rogeto mar neno ni jopur oyudo keyo makare kendo chiemo moromo mabiro kelo dongruok kaluwore ni gichiwo mbolea gunia achiel kuom siling 2,500 ne joma ng'iewo gunia ma ok tin na 5. Kwa majina ni Eric Wandile Omalwa. Nimetumia organic fertilizer kwa miaka 3 sasa na nimepata mavuno bora kuliko nilipokuwa nikipata hapa awali. Kwa mfano mahindi nilikuwa nikitumia fertilizer ya DAP na mavuno yalikuwa yameteremka. Mpaka nilikuwa napata chini ya magunia 10, lakini sasa hii imepanda na napata juu ya magunia 25. Rutuba ya udongo sasa hii imeimprove sana. Kwa sababu hapo awali ilikuwa ina acid mingi. Lakini hii organic fertilizer ina neutralize mpaka inakuwa neutral na ndio ina allow mimea kukua mzuri. Naitwa Joe Kariuki kutoka GPC. Leo tuko hapa kuzindua mambo ya agro farming, ndio tunafanya sasa hivi. Tunazindua mambo ya kuuza mbolea. Tumekuwa tukiuza mbolea hapa National Cereal Board, lakini sasa hivi tumesign new contract na National Cereal Board where watapata nafasi ya kuuzia agrovets wengine the whole country, ndio iwezeshe wakulima kuweza kupata mbolea kwa urahisi. Hiyo ndio imetulete leo tuko na more than 200 agrovet dealers wa hii sehemu, ndio tunawafunza na vile watakuwa wakisaidia wakulima. Yango odiochieng' mathith na e piny mangima otimore boma ma Mombasa ka koro kwa jopiny ma kaunti no mondo mi oket maino margi e bero thidhna ka gipidho yiende madongo e kuonde ma pi ng'enye. Jalup gavana ma Mombasa Francis Dhoya notayo chenro no e tie nam Chumbi kama ne gipidhe odundu maromo 1,000. Ne otene kod commissioners ma kaunti no kaachiel gi jodito mag NEMA. Dhoya nowacho ni piny owacho opango machako chenro mar pidho yiende mar chopo singo ma jatend piny Kenya William Ruto mar pidho yiende bilion 15. Tuna haja ya kushikana na jamii kwa haraka na kurejelea yale tulikuwa tukifanya miaka ya nyuma, kuhusisha wananchi pakubwa katika swala la kupanda mikoko, kusudi turegeshe ile cover ya mikoko ambayo imepungua. Kwa niaba ya serikali ya county, mimi yangu ni kuhakikisha kwamba tutashikana na Kenya Forest Services, tutashikana na NEMA
katika ile agenda kubwa ya serikali kuhakikisha kwamba tunaongeza the forest cover, and our forest cover pakubwa sana ni mangroves katika ndani ya Mombasa. Jolupo madho adhinam chumbi koro yudo kony kaluwore kod chenro mar keto negi sola mataya kendo mar kano recha ma giyudo kendo biro geng'o kethruok mag rego. Chenro no motelie kod Kenya Maritime and Fisheries Institute KEMFRI, Kenya Industrial Research and Development Institute KIRDI koriwre kod gin giwegi kara kambi mar Inotech mawuok e piny mar Jerman kaachiel gi mbalariany ma Mombasa biro konyo jolupo e yudo omenda. Chenro no biro konyo dhowedhe maromo 48 chakre Lamu nyaka Avanga kaachiel gi Lunga kendo sechako tiyo e counties ma Kwale e dho wath ma Mwanzaro. But also to produce shelf-stable fish. We have done our survey along the coast, and we have BMU members and fishermen who are also experiencing very many post-harvest losses. The current government looks at the issues of how can we support the bottom people, the people at the lower scale. So as an institution, we are trying to look at for technologies which we've actually developed and actually transferred to these people. So by having this center here, first of all, it's going to show as an example of how to create opportunities at the bottom without thinking of greed or being connected to the resources that have not reached the last mile. And we see the big demand here, especially on this side. And there's a good cooperation also with the local community. And we will hand over the system tomorrow to the local community. Governor Makirinyaga Anne Waiguru ochiwo siem ne jous kong'o e kaunti no ma ok dwa chulo osuru. Owacho ni sirikal kaunti no biro dhi nyime gi rakruok gi jous kong'o ma ok luw chik mar ohala kendo onge leses. Kano loso seche mane giyango gedo mar apaya e kaunti no, Waiguru bende nowacho ni jogo mabiro dagi chulo osuru ibiro lornegi ohelni. Owacho ni kaunti ma Kirinyaga osebedo kawito omenda mag osuru kaluwore no ohala moko mag kong'o osebed kitimo to ok chulnegi osuru ka moloyo siling bilion modhuro mag omenda pod ok ochul. Ibadilishwe ndio tulipe ushuru. Sisi tunalipa ushuru kulingana na ile sheria iko. Hata mimi ukiniuliza nitasema ile ambao ninakatwa kwa mshahara yangu ningependa ipunguzwe. Lakini siwezi sema sitalipa mpaka siku ile ifanye nini? Itapunguzwa. Tunafanya lobbying alafu tunaendelea kulipa. Hizo siku mbili nimesema walikuwa na 100 million in arrears. Hii hapa kuna wakulima ambao wamesema hawajalipwa compensation ni 30 million. Tukiokota hiyo 100 million hatutaweza kulipa wakulima. Kwa hivyo tunaomba, na watu wa Kirinyaga wamesema hao wenye bar owners kama wanabiashara wale wengine walipe ushuru, watu wa Kirinyaga waweze kujitegemea. Yie wich mang'ich mos kae tang' ni mar yie wich makamago gin mayom yom kendo nyalo chote yo mayot. Fresh episodes now available on View Sasa. In Asali Chungu. Kagure will do anything to be in charge of her new home. Your wish is my command. There is so much entertainment on View Sasa. Cheza Shabiki Jackpot bao kila siku ili uwe milionea. Tuma ujumbe mfupi ukiandika neno SJM kwa 29063. Nina furaha zaidi kwa sababu nimeweza kujishindia shilingi milioni 5. Nina mpango wa kuongeza biashara. Usiachwe nyuma. Cheza Shabiki Jackpot bao kila siku kwa 20 bob pekee upate zaidi ya milioni 20 kila wiki. Shabiki.com ni makao ya washindi. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com.
Kawadhi weche mag tuke ni tim mar Gor Mahia nyodhi nyime gi ikruok margi motelo ne tugo ma kawuono mar lige kindgi kod Tusker FC. Nyaka sani Gor nie thuolo mar 2 tok Nzoia. Gor Mahia pok nondiko jotugo kuom seasons 2 kendo gisebedo mana ka gitiyo gi jotugo manowuok e tim margi mar rowere. Kata kamano, japuonj mar klabno Jonathan McKinstry owacho no dhi temo mokalo gi tim ma en go mar neno no biro loyo e lig ma season ni.